Migao mar thieth e pacho kae onyono kar tiende ni nyaka sani onge jakenya moro amora ma oseyudi kod tuo mar mpox kopogore kod jal mar achiel mane oyudgo e dwe mokalo. Kata kamano ne osechango. Kata kamano migao no otang'o ikruok makare ma oseketo mar neno ni chenro mag pimo oganda e tong' mar Kenya kod pinje mamoko dhi nyime yo makare. Ka bende oganda ikwayo mondo mi osik kalogo gi pi maler kaachiel kod sabun mar geng'o landruok mar tuono ponono ni ng'ata ng'ata e pacho kae inyalo yud kod tuono. Bende migao mar somo koro singo ni chenro mar chiwo obok manyien ka otenore koda chudo mag jopuonjre mabiro donjo e mbalariany e dwe manyien sani koro oseikore, kendo kochopo chieng' wuok tich juma manyien to mbalariany duto biro bedo ka osechiwo obok ma kamago ne jopuonjre monego bed ni chako sombgi. Ka bende jatend migao manyien mar weche modhi kaachiel koda teko Opiyo Wandayi odok pacho tok kane osepuodhe kaka jatend migao. Warang'ane moko kuom weche ma bende wamiyo pek. Jopuonj ok ne yaw sikul tarik 26 ma sa 6 motieno ma tarik 25 japuonj osechako ng'anyo. Riwruok jopuonj mar NAT bende olando chako ng'anyo margi tarik 26 dweni tok lendo mar Kuppet nyoro gino madhi ng'iko chenro mar somo e tam mar 3. Moko kuom jod bura ma Kaluo wacho ni ogibi dhi nyime kwedo sirikal ma nyithindgi tiye. Awagombo ni kaber kapok bedo maber kaka jorachuony wa promote secretary mane omuk party mane tiyo kaka diswanga maberni Mheshimiwa Were Ong'ondo Jako Waro mondo bed the chairman mar county. Jotelo mawuok rachuonyo siro jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were bedo jakom ODM e county ma Homa Bay. Machiegni nyakaramogi inyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok ma en 23600. Bende yudwa kanyo e mbui mopogore mwana achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV. Bende yudwa kanyo e mbui mar Instagram kaachiel kod mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni chenro mag somo e pacho ka kidek bedo gi chochni e tam mar 3 mar somo ma higani tok riwruok mar jopuonj mar NAT bende chiwo notis mar bago ng'anyo ka giywak ni sirikal kokalo e duol mandiko jopuonj e tich TSC oserem chopo dwachgi. Ma timore ndalo achiel kende tok riwruok mar jopuonj mar Kuppet bende chiwo notis margi mar bago ng'anyo. Ka riwruok jotije mbalariany mar UASU be obwogo bago ng'anyo ka piny owacho ok owinjo ywakgi mar chulo sara margi ma pok ochul. Joyce Duor nigi ler mathoth. Liet mar bago ng'anyo koro medo jimbore e kind jopuonje ma pachoka e seche ma odong' mana juma achiel kende to iyawo skunde tam mar 3 mar somo. Odiochieng' ma kawuono riwruok mar jopuonj mar NAT kokalo kuom jagoro margi maduong' Colin Soyu bende ochiwo ne duol mandiko jopuonje tich TSC notis mar ndalo 7 mar bago ng'anyo. Oyu wacho ni notis margi biro rumo sa 6 otieno tarik 25 kendo ka chopo kinyi mar wuok tich tarik 26 dweni to onge japuonj moro amora mabiro dhi yawo skul mondo opuonja. Kawuono jo NEC oyango ni mondo achiw notis mar ng'anyo. Wandiko notis watero ka TSC manyiso ni ng'anyo nitie. Jopuonj ok ne yaw sikul tarik 26 ma sa 6 motieno ma tarik 25 japuonj osechako ng'anyo. Ware ng'anyo e utegi ma ka piny ru to en ng'anyo mochiek. Koloso bang' romo mar kuku maduong' mar NAT, Oyuo wacho ni TSC oserem chopo dwaro maggi moriwo chopo kare winjruok mane gichuo e kokgi mar higa mar 2021-2025, chiwo negi okumba mar thieth makare, choro e ngas mar lemo jopuonj, ndiko e tich e yo mongirore jopuonje mag skunde sekondar madundo kod chwalo e bengi omenda mag hola ma ing'ado e osach jopuonja. Promotions mag jopuonj 1130 mane otimo interview moko setimo didek ding'wen to promotion onge. To loan ni kichulo tichule bank mane kawe loan niwach igole misachi. En gima lich ni dweche koro dhi 5 Teacher Service Commission ong'ado pesa mar japuonj nene payslip to kotere bank.
wapenyo ni pesa ni odhi kanye. Mae timore ndalo achiel kende tok riwruok mar jopuonj mar Kuppet tok romo mar kuku mar odiechieng' manyoro bende nolando ng'anyo mar jopuonj mabiro chakore ayanga tarik 26. Jagoro maduong' mar Kuppet Akelo Misori nowacho ni nyaka gisun piny owacho ochop kare dwaro mag-gi. Bura ong'ado ni nyaka wang'any kendo jonyuol kik ter nyithindo tarik 26 dwe mar 8 higa ni skul. Jopuonj nigi rochruok margi e yor mar medical cover. Token somo e skunde mag primar kod sekondar kende ema nyalo bedo kod chochni. Tarik 14 dweni, riwruok jotije mbalariany mar UASU bende nobuogo bago ng'anyo ka piny owacho ok owinjo ywak margi mar chulo gi osara margi mapok ochula. Kotelnegi kod jagoro margi maduong' Constantine Wesonga, UASU bende oywak ni moko kuom mbalariany moting'o mbalariany mar TUK kata Technical University of Kenya ok chul atamalo 100 mar osach jotijegi ka gichulo mana atamalo 65 kende gino ma ok gimor godo. The University Academic Staff Union is saying that enough is enough. And we are saying a resounding no to delayed payment of salaries in our public universities. It is very insensitive and inconsiderate for the government to delay the payment of salaries for academic members of staff in public universities every month. Riwruoge mag jopuonjgo koro wacho ni gino momiyo nyaka koro gidhi e ng'anyo kendo gichung' chenro mag somo en kaluwore kod kaka TSC oserem chopo dwaro maggi kata obedo ni gisetemo chopo e winjruok kodgi. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Kaporo wantiere weche mag somo ni jatend piny William Ruto nyiso jokanye sekta mar choko omenda mag jothumbe ma en wach mopogore kod jogo matimo tuke mopogore mag moro oganda mondo ne ni atamalo 80 mar omenda michoko odhi ne weg thumbe kod tukego. Ruto mane loso e piem mag skunde sekondar e thumbe kod tuke manobagi kawuono e kaunti ma Uasin Gishu olero ni chenro makamago ok mor oganda kende to nyayo talanta kendo jiwo chumi mapacho ka. Ruto jiwo rowere mondo tii matek kod thuolo magin godo nyayo talanta maggi kendo keto piny Kenya e ongala manyime chenro mag tuke. Ruto medo ni sirikal mar Kenya Kwanza biro dhi nyime kod medo omenda mar keto dongruok e sekta mar talanta mondo med chiwo yuto ne rowere. These festivals' impact on the creative economy can neither be gainsaid nor overstated. It fosters local talent, promotes economic growth, preserves our cultural heritage, and builds a sustainable creative system. Ladies and gentlemen, the creative arts, music, dance, and elocution are not only sources of immense national pride, but also of gainful employment. It is my position and direction that 80% of those resources should go to the artists. At the moment, as less as 20% gets to the artists. Yakorobo gimana kaka nalero odiochieng' achiel tok riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization yango ni chenro kata tuo mar mpox mano guonyo mar mpox mabende ng'ere ka monkeypox landruok mare dhi piyo kendo en gino makoro nego beni miyo pek piny Kenya chako ogolo lipot mare kawuono ka migawo mar thieth e pacho ka onyono kar tiende ni nyaka sani e Kenya ka onge ng'ata moseyudo kod tuo no mar mpox. Kata kamano migawo mar thieth wacho ni oseketo kata oserido maber chenro mage mag dhi nyime kod tima pedha kendo pimo oganda e tong' Kenya kuonde mopogore opogore ka bende koro jopiny bende koro nyisi yore mag keto ritruok makare kotenore kod landruok mar tuo mar guonyo mar mpox. Koro migawo mar thieth wacho ni giseikore kendo giwacho ni apedha oridi e gwenge ma pacho ka kuonde duto ne landruok mar tuo no. Centers mag pimo bende oikore. Jolony marango landruok mag mpox bende koro oseikore mar rango chenro machalo kamano. Kawadhi nyime en ni migawo mar thieth bende wacho ni migawo no sani dhi nyime gi chiwo lipode ma kinde ka kinde ne jochiw thieth e wi fwenyo joma nyalo bedo ni kod mpox kod ote e wi tiego oganda e wi tuo no kod kaka inyalo geng'e. Ma en koluwore koda chenro kata tuono ma landore sani mar mpox ahinya pinje mag Afrika. Bende migawo mar thieth koro kwayo jopiny mondo oluok lwetgi kod sabun kaachiel gi pi maler seche te. Bende oganda kwa mondo miyo ti koda sanitizer kinde ka kinde ka jogo mitich ni nitiere koda tuo kata osegamo ranyisi mag tuono
ikwayo mondo bed mabor koda oganda mamoko. Bende jotuo ikwayo mondo adhonde kendo girwaka bog rombe kinde duto sama gine kind ji. Ka bende koro ikwayo gi mar mondo mi kik giriure kod oganda kata kuma oganda ochokore. Mano kotenore koda tuono ma iluongo ni monkeypox kata mpox, ma bende en tuo masani koro landore ahinya e pinje manitiere Afrika kaachiel koda pinje mamoko, kata kamano nenre ni landruok mare ng'eny e alwora mar Afrika. Oganda ikwayo mar mondo mi obed akicha kendo ng'ata manitiere koda ranyisi moro amora mag tuoche machalo kata mag tuo machalo kamano ikwayo mondo mi oringi odhi e od thieth machiegni kode. Ka wadhi nyime ni jood bura e boriruok mong'ere kaka Ground Team osiro lwedo chenro mag rowere mag Gen Z mar chwalo ote mar wuoyo od bura kendo tero jood bura duto pacho e ng'anyo mar 27 dweni. Ka giloso kod jofwamb weche bura Nairobi, jood bura kotelnegi kod jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Muchomba kod Babu Owino mar Embakasi East osiro ng'ur mar Gen Z e wi od bura mamalo ka giwacho ni chandruok mag piny Kenya wuok e od bura mamalo. Ne gilero ni katiba kare achiel yango ni teko mar piny Kenya ni e lwet jopiny kendo gisingo mar chung' kod rowere iketo od bura e koke. Rowere mag Gen Z chano bago ng'anyo kendo tarik 27 dwe mar 8 higa ni mar chwalo ote mar wuoyo od bura kuom rem e chwalo tije kaluwore gi dwach jopiny. You have to speak louder. The constitution is clear that power vests with the people. The sovereignty is with the people. The people are supreme. That supermajority in parliament is not a supermajority. It is an imaginary supermajority that is intended to achieve some selfish gains or ambitions. And therefore, one person with God is the majority. But now here we have a few people in parliament, members of parliament, Team Ground, together with the Gen Zs, with the millennials, with other Kenyans. That is even more than a supermajority. I honestly think that the kitchen of all problems in this country is Kenyan parliament. Because it is Kenyan parliament that make laws that are oppressive. It is Kenyan parliament that made the faulty, the unconstitutional, the irregular Finance Bill 2023 that has since now been thrown out by the courts. It is the same parliament that was attempting to make another irregular, unconstitutional Finance Bill 2024, which the greatest people of Kenya rejected. It is the same parliament that is coming up with other laws like the livestock bill law, the privatization law that they made, and many other very oppressive laws. So if the Gen Zs feel that it is time for them to petition parliament, they are welcome. It is within their right. And we will support them if we so feel they are doing the right thing. So we want to tell the young people of Kenya, we are with you. Sirikal olando ni gisechako chwalo barupe manyien mag siro som jopuonjre mbalariany kaluwore kod chik mane jatend piny William Ruto nochiwo. Matimore sama jopuonjre mag mbalariany madhi nyime kod sombgi kaachiel kod jood bura to kwedo kit chudo no manyien mar omenda e mbalariany ka giwacho ni okelo chochni mathoth madwaro ler malong'o kapok oti kode. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo waler. Piny owacho ogolo barupe manyien mag kit chudo ne siro somb jopuonjre mag mbalariany tok ywak wuok e wi chenro no mar sir. I wish to confirm that we have implemented your directive that all universities release the new fee structure letters stipulating only the household contribution towards the total cost of the degree programs. Over 125,000 students have so far applied, and out of this, 100,080 specific letters have been issued to the students as of this afternoon. Paro ma opogore bende imedo chwal koa kuom jopuonjre kaachiel kod jood bura ma oramo ni kit chudo manyien mar mbalariany no ok gidwar. The young people are shocked that you have refused to drop the new funding model of college and university education, which is forcing them to drop out of college. This obsession he has, that he has now to collapse the old funding model for our universities and bring a new model. And now he has created a whole total confusion. Our children are getting depressed because they don't even know whether they are going to report to school tomorrow. What is this whole obsession of new things? Jopuonjre ywak ni sirikal okaso korgi kit chudo manyien ka jonyuol kod jopuonjre madonjo e mbalariany
to pok ong'eyo ler mar kit chudoni. Moso jonyuol kong'eyo gini. Neno ka jonyuol nyaka sani ok giwinj new funding model ni en ang'o. Gidhi report Monday tarik 19 but nyaka sani gikia ni ang'a gidhi chulo. The exact school fee moningo wachul en mane ing'eyo. Koro wadwaro mana ler e gini nikech kaparowa to waparo ni it is a way ma jogi dwa kwalo godo pesa. Nikech dakuketnwa godo e lera ung'iswa ni gini tiyo kama to kama e kaka wadhi time. Jopuonjregi bende omedo kwayo sirikal mondo ohore kendo chiwnegi ler mowinjore magiwacho ni dipo ka okonyogi e kinde timo andika margi e chenroni. Wan dwaro system mayot tiyogo kech majority of the people ji mang'eny ok ni gikia ni gini dhi mbele. Ging'eyo ni gini dhi mbele to kaka itiyo gi system ni gikia ng'ato kia ni gigi apply now ng'ato kia ni gigi apply now apply nade. Awakwani sirikal koyie jodwa manie bura an awuoyo gi mbunge ne otiende Amolo yie ukonywa nikech jowa onge konyruok sani. Une munyalo dhi od bura kacha tuchungi nikech wabunge nigi nguvu mang'eny momigi jopiny molo japiny himself inen. Ok wanyal biro offices jite ok nyal thura uyo madala mondo bi offices Nairobi ka mondo dhi occupy mondo jitete. No, it cannot happen. Wan kokuketonwa gini e lera to wan kaka Gen Z wabro mana doke ndara nikech why not? You are trying to paralyze our education. So this is our future. You know, you're playing with our future. To okwabiye mano. Bende gimedo soko chenro mag sirikal magiwacho ni lenygi oko to iyo wichore kendo onge ber moro amora. To Kenya ka wang'e magik moko mit mane kalatas. Sami ndiko gi misomo nigi e media koro kaka sani gimit ndi kendo gineno madonjo. Pesa ni dhi kol kanyo. Ywak gibiro kata bed ni jopuonjre manyien madonjo e mbalariany to goro oland mondo okaw barupegi manyien kochakore wuok tich juma manyien. Penjo en ni bende barupegi dhi duoko penjo e wi weche ma jopuonjre gi jonyuol ni godo. E kinde ma jopuonjre ma pacho kae ma yande otimo penj medo timo ikruok mondo giriwre kod mbalariany kendo jonyuolgi medo manyo omenda koni gi koni mondo kony nyithigi odog e sikul. Jopuonjre mane mbalariany koro kwayo sirikal ni mondo tem matek kendo ket ler malong'o e wach kit chudo manyien madhi mbele sani mondo kony giwinjo ni gino en ang'o. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano Cynthia Onyango kuom wachno kalora ni en wach makelo wich bar ahinya kind jopuonjre kachiel koda jonyuol kalora ni nyaka ne chenro manyien mar siro somb jopuonjre B thoth oganda pok ong'eyo ler mare ka bende ochocho chenro mar somo ne jopuonjre moko mapok nyaka sani pok odonjo e skul kata pok ooro kwayo mar yudo omenda makamano kaluwore kod luoro ni samoro omenda ma sirikal biro dwaro mondo gichul ok ginyal chopo kare. Warito ne juma manyien maneno chenro machielo ma sirikal biro chiwo. Kawadhi nyime ni siasa mar telo e gwenge medo mienje wach laro kom mar ODM e kaunti ma Homa Bay bang' moko kuom MCAs gi jotend ODM e gwenge mag Rachuonyo wuok oko ka siro jaod bura ma Kasipul ong'odo were lemono. Jotelogo wacho ni lemono onego dhi ne oganda jo Rachuonyo. Ali Abich kod mathoth. Wach laro lemo mar jakom duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay chal kagima pod ok bi kwe nyaka chieng' moro tend duond bura no go lendo e wi ng'ama koro kawo komno man bang' ka moko kuom MCAs gi jokanyo mag ODM mauke kuonde chung'ute buche adek maloso gwenge mag Rachuonyo kamoting'o kar chund bura ma Kasipul, Kabondo Kasipul kod mano ma Rachuonyo wuok oko motegno ka siro jad bura ma Kasipul ong'ondo were mondo kawo komno. Spika od bura mar kaunti ma Homa Bay Julius Gaya mane otelo ne kwethno wacho ni komno onego dhi ne gwenge mag Rachuonyo kendo gisiro motegno ng'ondo were mondo kaw lemono ka giwacho ne gwenge mag Milambo kamoting'o kar chund bura mar Angwe, Homa Bay Town, kar chund bura mar Ndhewa, Suba North kod Suba South ni kod lemo mopogore madito mage mako. Governor Milambo, Chairperson, National Chairperson ma party Milambo, Minister in charge of Treasury Milambo, Whip mar minority Milambo, wan kar Rachuonyo wakoni ne wangi secretary awagombo ni kaber ka pok bedo maber kaka jo Rachuonyo wa promote secretary mane o move party mane tiyo gi Galdis wanga maber ni Mheshimiwa Were Ong'ondo Jakowaro mondo bed the chairman mar county. Kogik sapok to nego bed ni regional balance nyaka bedi. Awakwayo gi muolo kwaneno kaka Secretary General men Mheshimiwa Were osetiyo ka achiel gi governor kane giriembo weche party e county ka gik moko ne perfect. Omiyo wakwayo gi muolo
ni mondo kawo Mheshimiwa Were ogol OIS secretary mondo bed jakom mar chama mar ODM mar county ni. Jokanyo mag ODM go mani oloso romo mane gibedo gi apis ODM mantie kachud bura ma Kasepol wacho ni Ong'ondo Were osechung' motegno kod duond burano kendo ma thuolo maber monyalo tiyogo mar medo tego duond burano e county. Joma jo milambo umbende unena nena kikubed nyang'ande. Wakwayo ni weuru mondo kom modong' mathin-no mar kom mar chama mar county wayie wamisa Charles Ong'ondo Were. En ng'ama king'iyo kibire constituency mare tibiro yudo ka oketo jochama moriere kabisa. And then a party activities obed grassroots mobilization mondo ji register chama. Ong'ondo osebedo ka ne mbele i jogi. Osewuotho gi jo party. Kamora mora mwadhiye ene mwanene. To jomo biro sani madwaro kom. Adwa nyisou nyocho kwa neu. Gwenge mag Rachuonyo sani koni kod ji adek malaro le machielno bang' ka jaod bura mar county ma Homa Bay Joyce Osogo gi jaod bura ma Rachuonyo Adipo Kuome bende ne osenyiso dwaro margi ne komno. Moko kuom jokanyo mag ODM e kar chund bura ma Rachuonyo bende oramo ni jaod bura margi Adipo Kuome ema koro romo kod lemono kaluwore gi chung' motegno mosebedo ga duond burano. Ni Homa Bay County odong' nono. Kama ne nyawang'ayo rito ng'ama jaratiro kendo motegno kendo majachir en mana Honorable Adipo Wuono Kuome. Wakwayi baba ni kiyie senwa Adipo Wuono Kuome mondo bednwa jakom ma Homa Bay County. Nyaka no chak tich wanyalo paro historia mar Karachuonyo. Ne en lweny, ne en chadhruok gi bede. To jaduong' mosebedo ka nyaka no yud gini wechege oyuo mos onyalo luongo ji en gi branch mabendo tegno nikech okale puonj mare, puonj molony kwenie Karachuonyo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wakawiyo mokwongo chenro en marang'ich welo aneno ka ote molo e mbui mar YouTube kanyo. John Weldon wacho ni Ramogi ler. Brian Kiche wacho ni en Ramogi ka Muhuru erokamano. Kennedy Ochieng' Okong'o Ramogi ler Nanyuki Laikipia County. James Zakaleo Ramogi ler Antiere Embu. Kennedy Matuko wacho ni Ken Kawuok Marindi Ramogi ler. Edwin wacho ni neno wa Kaen Ruaka. Mike wacho ni en Odhis Jakokelo Kan Isilika Patrick Achola Ramogi ler Masara Golden City. Nyako Ramogi kikidhi mabor pod waikondo weche mathoth. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash. Weka 50 bob 2 upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob 2 na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Migori County ne wasingo nu kendo singo and gowi. Ani singo and gowi Wan kaka Ramogi FM wasibedo para manyime mar chiwo puonj mowinjore ne oganda wa gi dongruok kokalo tija piko. Emomiyo ticha bei tarik 16 dwe mar aboro higani endi Ramogi FM kilo ni apiko Summit 2024 temi chopton elap ma wendo Vaspark irom gi jolony koda kweth mabiro geri kami puonj ewi dongruok kokalo tija piko. Jolendo mag Ramogi FM kaka Ruth Nyajimo kaka Sokuraf biro bedo kanyendo sama jangolo matuklo kod jarapogi duogo dala ka kelo mor e apiko Summit a Wendo Town chakore saa 3 mar okinyi nyaka midhiambo. Onere Yo, it's about time. What's up? What's up? What's up? And that's what we're Power Gunza part the street is up alongside. Jeff Koinange, Mambo. Guess what? Soon and very soon, we're going to be starting a brand new morning breakfast show. It's called Jeff and Igunza in the Morning. So inakuwa true, inakuwa bia, inakuwa amazing, inakuwa ni smoking.
Hot 96. Ya wakati sekonya ukwado jeot aket chai wa madhi. Chai manadi charging mo charge. In Kenya kochwa you form the coalition to finish me politically doge. Machiegni kendo Nyakoromogi piny owacho singo mar neno ne gichwalo gige thieth maromo kendo makare e ute thieth ma counties kaka yorno mar siro dongruok kokalo kuom tend loch gwenge. Magi ne owacho e kinde mane jagoro mogirore e migawo mar loch gwenge Teresia Mbaika oyawo ayanga kar thieth mar mine gi nyithindo e osuptal mar Papo Nditi e sub county ma Nyakach. Mbaika ne oten kod jotelo ma Kisumu kotelnegi kod gavana Nyang' Nyong'o, jalupne Matthews Owili, MCA Vincent Obuya kaachiel kod jotelo e migawo mar thieth ma county no. Oyango ni chenro makamagi kelo yot e ngima jopiny e yore mag yuto thieth. This facility will not only enhance the quality of care available to our residents, but also reduce the need for families to travel long distance to access specialized medical services. This facility represents hope, progress, and a brighter future for mothers, children, and families in this region. We have recorded significant progress in maternal and child health indicators over time, and yet we continue to face the stark reality that many women, children, and adolescents still suffer from preventable conditions. It is a reminder that we must sustain our efforts to bridge gaps in access to quality reproductive, maternal, newborn, child, and adolescent health. The county collaboratively sought to increase the capacity of Papo Nditi to serve more women and offer more specialized maternal services, therefore minimizing referrals to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital in Kisumu and other facilities. Nyocha ne kamondu anyuol to samoro nitie complication kanyamre oseteo motame kokani yo nitere Kisumu dhako ni thoyo wang'ayo kata kapok ochopo Kisumu. Omiyo we are so grateful. Kambi mar Media Services kokalo nyakalondo mar Ramogi FM obago romo mar ariyo mar jo apiko motis kaka Apiko Summit. Nyasini mane obagi boma wendo e kaunti ma Migori ne ochiwo thuolo mar puonj ne joriemb boda boda e yore mag geng'o masiche mag apaya. Jo Juma nigi mathoth. Oganda mathoth osebiro kawito ngimagi e pachoka ka okalo kuom masichego mag apaya. Joriemb boda boda nitiere kwan mathoth mag ogandagi mawito ngimagi e masichego mag apaya. Kaka okang' mar konyo duoko piny masiche mag apaya manjuoko joriemb boda boda, Kamaro Media Services osewuok oko mar konyo duoko piny masiche mag apaya majuoko joriemb boda boda ka gikonyogi e chiwo puonj ka okalo kuom romono ma otisi kaka Apiko Summit. Gik mokelo ka gin gik mabeyo sana. Wado ni japiko sama gitiyo ging'eni to gitiyo e yo machalo nade. Wang'eyo ni nitiere weche mag accidents, apiko moko ma samoro begerengo ok ne kare, samoro bende kata ka kirita apiko go ging'eyo. Magi gin puonj mokelo ne gin to ere apiko ni ka ne gima kelo ne ngima kata chiemo pile pile onego irite e yo machalo nade. Kweth mar nyakalondo mar Ramogi ka otelnegi kod Ruth Atieno bende ong'ere kaka Ruth Nyajimo ne obago romo mar ariyo mar Apiko Summit e boma ma Wendo e kaunti ma Migori. Wang'iyo ni kaka japiko nostewe gi awe lwet nono maonge ng'ama ne dewogi. Wado ni wawuo kodgi e Kenya mangima. Ahinya king'iyo e gwenge mag Nyanza. Bende isein gi insurance in gi gik midwaro duto te koso in mana jalma ochako riemba apiko gokinyi to ka gikodhiambo ting'o ji mage joma kelo accident. Koro mago gin puonj ma wakelo. Romoni babere ne osir korwoge ma opogore ma oting'o Kupa, osiptal mar Oasis, Credo Fasta, piny owacho mar kaunti ma Migori kod mamoko ne ochiwo tiegruok ne joriemb boda boda e kaunti ma Migori. Tumeshirikiana hapa na Ramogi FM katika hafla yao hii ya kuempower wanabodaboda huku. Ni vizuri tumejiunga nao wawe makini katika kazi yao. Wanapobeba abiria hata kama wana abiria pia, unajua kila mtu ako na familia.
So ni vizuri ukitoka urudi pia kwako ukiwa salama. Kaendi kawuono wapuonjo jo riemb boda boda wechego eko mag bedo akicha sechego eko mag tiyo kod apaya. Bende wapuonjore wechego eko mag ler. Ka pile nyaka wayud case at least achiel kata ariyo mag masira mowuok e apaya. Sana sana mabende juko jo adwa mag gin jo apiko. Ma en gima muhimu sana, en gima ber ahinya nikech okelo chenro kendo o empower. Oketo gi gibedo ahead, gibedo mbele kendo gibedo gi inform gimonego bed ni gitimo, gimonego bed ni ok gitim. Joriem boda boda mathoth ywak ni gintiere kod pek e yudo tiegruok makare, yudo gigi geng'ruok kaka reflector jacket kaachiel kod mamoko. Koro wakwayo jo government ni ka ginyalo yie gimiwa license e yo moro maber kata bei moro mokrach manyalo miyo wadonjre gi polisi e wang'ayo. Mano gik midhieri maneno kwa kale ahinya kaka jo pikipiki. Wadwaro ni mondo gikonywa mondo jo pikipiki obed gi chenro maber kata wayud driving license mabende wan wawegi ni tewne wasechako. Kendo ne wakwayo jo county government mondo migi kawe joge wa moko mondo gichulnwa pesa ma ginyalo mondo wabed gi chenro maber mar kowariembe ndara ka. Problem mosebedo bende kaluwore gi weche mag boda boda, wang'eyo ni gite ok gin gi reflectors, to nitie ma county government osetimo mondo mi moko yudi, to wang'eyo ni piny tek. An seche moko jo boda boda wan nyaka gi matimo gimoro miluongo ni squad, ng'ato miye mana no riemb matin mang'o yude kata mana siling 100 kendi odok godo ot, ng'ata ilano samoro kata mana pesa madonyiew godo reflector ok osebedo. Joriem boda boda jiwo mondo korit chikego mag apaya mondo kik giyud masichego mag apaya kendo gibedi kod okumba mar thieth manyalo konyogi e yudo thieth mapiyo piyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jod bura mag oganda Luo osingo mar siro lwedo sirikal mar jatend piny William Ruto kendo weyo chenro mag luongo ng'anyo bang' jatend piny William Ruto gwelo yawuotgi e sirikal mare. Ka giloso e kinde nyasi mar duoko erokamano kaluwore gi gwelo mar James Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko, jod burago wacho ni onge kaka ginyalo kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza ma yawuotgi tiye. Jod burago wacho ni tijgi mar keto piny owacho mar Kenya Kwanza tesre biro dhi nyime maonge chochni moro amora, mak mana ni gibiro keto sirikal tesre e yo mopogore ma ok dhi e ndara. We see today, the actual purpose why we joined politics. The security. Na wacho ni sirikal raj mana kionge sirikal to sirikal raj, to kisedonjo sirikal to sirikal ber. Akianu winja jadi moyie koda sama sirikal ng'ati onge magi wacho gi magi loso kanyini kia dong mano sirikal rach. Koro sani jothuru kadwa winjo gimoro ni yudhe moko chikre kon gi kon ni go koko ni sirikal. Ugo kon sirikal to ng'atu man kure man mandiko ema loso sirikal kuro. Ni ng'ato wacho nan mondo adhi atim maandamano e Arambe Avenue kuma mbadi mobetie gi pes sirikal. Mano wi ber kose wi rach. Omiyo ji adi moyie ni sama jowa ni sirikal bet ng'ani badi malo. To adwa mondo ago erokamano maduong' ahinya ni jakom Raila Amolo Odinga kuom kawo thuolo makende mar kato kauli, kuom kawo thuolo makende mar ng'ado bura ni mondo wan kaka jochama mage mag ODM wadonje sirikal mamalo mondo watigo. To achaka go erokamano ni President William Samoei Ruto kuom kawo thuolo makende mar loso sirikal moriwo jo Kenya te. Sirikal moriwo jo Kenya teno oneno mondo an oketa waziri mare machung' ni weche mag stima. Mesa mar weche mag ohala ni jo ohala chiro ma Muhoroni mayudore e kar chung' od bura ma Muhoroni koro wuok oko tung' mosuo
kod tend kaunti ma Kisumu kalore kod chal mar chiro no magiwacho ni ok ber kod lwasi mar ohala. Joalogo wacho ni Jaoraka mane omi tije gero chiro no ne otimo tich ma oyuothore bang' muonyo omenda makore lach gino makoro omiyo koth donjo nyaka e chiro. Gibuogo ni biro chungo solo osuru ne kaunti ma Kisumu nyaka los chiro no maber ni mar thoth jonyiepo sani oringogi. Muhoroni en achiel kuom bombe 5 mane oyang kod tend gavana Nyong'o ka moko 4 gin Maseno, Kombewa, Ahero kod Katito. Auso kitungu, tauso nduma, to kane wane iye ka e stall nogolwa oko ni golo asbestos iketonwa mabati manyien. Mabati kokel to kel mabati ma fake. Mabati ma fake koth chwe kendo koth go stall sawa sawa. Stall olokre cool kar puko yugi. Stall otimo chuodho sawa sawa lumo twinya ke wi stall malo. To oko kama wantie kama noketwa open air wayoro chuodho ka koth ochwe tiloke iuse i chuodho. Koth goyo ma kaka watimo onge. President marwa ma en Mr. Nyong'o obi ong'iane omiyo johalo okwamo wagomo ni okwanyal juogo nyaka chieng' moro achiel losnwa waonge nyaka cho chiro top kendo top mar adier makiani jo health ni kure mondo bi onee kaka chiro top kata unu mubiro nyithi mon wetena uneno ka chal nade o top mar adier to juok to wajuogo pile koro ne wakwayo president marwa men Mr. Nyong'o obi mondo konywa. Koro wakwayo governor marwa mondo obi mondo at least mondo wa reason kode pamoja nikech mind in shady work manotimore ka mamano gima okonya yie. Koro ber ka be jo uso yudo gimoro ma ndara ber chiro maber ka koro ka kata wachung' ka to koth go to wane i chiro mamano gima ok nyalre. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Sifa hizi zote ni zako baba. Chukua, chukua, he. Chukua, chukua. Chukua. Sifa hizi zote chukua. Sifa hizi zote ni zako baba. Chukua, baba, chukua, he. Chukua, chukua. Kupata wimbo wangu wa sifa, bonyeza *811 343 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni weche tuke. Daniel Kimanzi e jaloch manyien mar Shabiki Avieta. Kimanzi oloyo silings milion 1,500 e tugono e mbui mar shabiki.com. Kimanzi en jadak ma Kitui ma owacho ni osebedo kotemo tugono kinde ka kinde. Nonyiso mor mare en kod minode kowacho ni ngimagi koro lokore kaluwore gi loch ma kamano. Olero ni gisega yudo siling 500 e kinde mokalo. Gino manomiye mijing'o e dhi nyime gi tugono. Nilikuwa nasikia watu wanacheza wanaongea tu wakisema hiyo kitu hakuna mahali yeze endea. Nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Niko na furaha sana sababu najua hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, nitalipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi. Hii itaniboost kiasi kikavito na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Mano emane thuolo mane wan godo weche manyien mag ang'ichwelo. Kamano kuom budho kodwa e chenro ni wanenre kendo weche manyien mag oimore saa 1:40. Erokamano. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.